kalera ma lu pogo timore in achiel kod mago e kinde mokalo moingo mia dek gitumo ogono riwore gi jopadi mamoko e pacho ka me mario kinde mathuka LSK duto Korea ya Arsenal kinye do makisumu kama margo mbulu margi bahati di nyime yo onyango kinde ma mapabich no mbulu idhi lor sa 11 kawuono duto mia dek monde korego Kisumu biro yo kamano. Chenro ndo wasegi achiel mose biro mbele chelo margo kura nyaka jogo mosechopo margo kura waseyudo dhano 23 gigeno ni dhi mbele kaka nochako ber nyaka wang' no room sa 11 jogo mar Kisumu Lokots no gin dhano monego bedni register mantie register mede kod auchiel koro wan gigeno ni bro dhi kare kaka ne osayom agency nitiere wan gi election observers ma timo nonro kaka chenro mar go kuno mar LSA we have one observer and other agents represent position and so they've been involved in all the serial and the seals. Apizati kaunti masia menyo lori ko juang inga paya makisumu Kakamega rekodo bila jalno no yudar sa kinyi makawuono ka utwe gunia moro kendo na tene man pamilya manyo ko non al ma wuodgino openyo lalo gi ma intich adik simbe ko juang mar community family mare gi county yeda kan sani ni moto yudo ni omet marlal mar achiel kuom jotiyo mar miluongo mar kaunti kendo kachopo tich ariyo gokinyi ng'ama nodhi gole e tich nonwang'o konge to yudo ka uniform en go mar tich gi kondo ni to kane itimo nono to yudo ni to nowacho donje tich sa 10 gi dakika 45 godhiambo mar mande koro en wach wakati kata kamano wasetimo report kuom polisi osechako mar la ngata marine ni mondo okonya ng'ato sirikal gi duto mondo okonya dwaro nyathina Nicholas Alwach Ramogi mano ne afisa mar masia kuda anyuola kata mara jag oloso ng'eyo manyoro kane pok oyude ler ma ochiw kod obila riwruok teche pacho ka ng'anyo mamuola nyaka lok tich mar migawo mar thieth gidwaro ni mondo chi ma osetiegore mageti mar juma achiel bang' maduong' mar KDU jwang'o tich piny mar tich ata mar
Piny machoma biro dhi nyime nyamrerwa ma osebiro twalo chenro mange ma pacho ka. Piny owacho nyon ni biro dhi nyime gi kaluwore counties pod onge kod chenro mong'ith kod lai mar timo chenro ni ne ochakore dwe mar ariyo kata kamano malo dhiang' mar chik migawo mar thieth Mary Muthoni paro mar chik manochwal e nyim od bura ne kendo pod Yes. We that our decisions need to on the teach people on issues activities that they do for public health, teach people and on the and information used. Some of you are and saying masomo mbalariany maduong' ma Nairobi bora itiyo kod lony manyasani e mar thieth. Jenga ma en laktar e thieth ma Chiromo wacho ni akwede ne jotuo mane chan sani kodok kaluwore ni I think over the years, from the time that you looking at the this of trust in the medical services, never coming position for healthcare moving forward. These teams behind us here, some of them are rotating. In psychiatry is what is called an examinable that part surgery and so on. That is for evidence that healthcare health. So my friends and I hope to come up stimulated which are even bigger. Yes, and we're this opportunity especially here. School Ni vizuri kama anaenda trip place hiyo dereva ajui, ni vizuri wanahaya dereva mwenye ako yani anajua hiyo vizuri. Na ningependa kati time to time na pia kwa hizo ajali. For Madi, you have lost 3 people. At the
wanaenda schools wakienda wanafuta leva maybe kuwa tuna ajali katika kufanyika sekunde ma bedo dwara ki kalure so mo kanya ko da jonja mo sultan no man anjichi kunto ngade ka chumur ma imo haya or londa ano do madung ma se ko cases ka anjichi o oleroni sekunde gi chini kech thoth gi puonjere ye dok pacho. The lowest rate was 1.7 performance grade 2 to 3 schools, 4 to 5 schools, 6 to 7, 7 to 8, one school, 10 to 9, no school. Inaonyesha kwamba tulifanya kazi na vile kuza hapa maneno Mwalimu Nyerere Tanzania kwanza maneno ya socialism Tanzania unajua Tanzania wote pamoja walize hata wanataka kwa sema ikawa tunaenda kufanya ngumu lakini kititoke kwa mtu ambaye amepatiwa mamlaka fulani zote kufanya ile inayotakikana itafaulu. Alisema it can all of us do part. It can be done, all of us can do our part. Doge buonjo bang kambi ma FS wo Chari mang'eny kendo biro makon gi jo NCB malup puro lokone akaw puro kamano manos nas matinde waonge chiro yudo mana agabi to kan model moderni to koro production modhi malo to kendo income mar japur bende malo kabisa koro wadang'iyo ne to koro model nyalo timo jopur ere monyalo timo mondo mi koro pur mang'eny to kendo production mar mchele yodhi malo chiwo kuom gi kendo pachoka koro luoro ewi ma ket ma ket piny owacho kotele kod riwruok mar mi kitech ni wach jopiny gore Luanda kaluwore ni kweth maketo piny owacho tesre nyalo biro mbeko tol ne piny owacho kapo ni jatend Azimio Raila Odinga kom mar bedo jakom maduol mar AU kokalo kuom gola gilero ni giwuok kod paro mar bedo
bedo jakom mar UC kata kamano. Lange dong nyaka chupo tegno weche mag keto piny wacho tesre. Olo ywak piny kod od bura onego bed ni keto piny tesre ibien bange kod piny wacho. Jogo gin jokwaya mag UDA iwoso Kalonzo ok nyal kawo tijno nikech en ng'ama Islas. Linda Jamii ma osemiyo William Ruto members of parliament 30 days. So give report to the editor. Mama maisha reduce corruption. Holo pesa iyo mikwalo corona kwa veje. Pero como Ramogi TV lo jogo mos weche manyien ma masani nyinga George.